Nyakurumgaji wa mnyinga Lydia Okewa. Chakod mago mag siasa jatendazi mio la umoja uwan Kenya Lanza Raila Odinga omedo soko wang sirikal ewi keto ngima matek ne jo-Kenya kokalo medo suru ma ijuogo oganda jo-Kenya. Koluso e dho wath ma Sena e chula ma Mpangano, Raila wacho ni en kod jatend Kenya machon mane ose nindo Mwai Kibaki ne giloso chumi maber to sirikal masani koro bokore oketho. Ulimo mamboga, ule uzikiani ya jua kali, ule uzikiani ya bodaboda, tezmego tuligiko. Kagili kujele isane koro giligi loko nango, usuru. Loko nango. Nango. Unge pime udongo, yuwachi wano usuru kenge. Okjendo udongo. Kija usuru ichago mlegimani, pii kanyo sana. Kogo yimu medokani. Isana mani ibu, tukuru kai ibu. Jotendazi mio la umoja akawa hoteli Kalonzo Musyoka